Kenya biro bedo joloch e tuke mag rugby ma pinje Afrika. Jotugo ma higi ni piny 20 po ni giloyo jobag tukego Zimbabwe e tukgi mogik. Tim mar Kenya mong'ere kaka Chipu oseloyo tukegi ariyo ka odiechieng' manyoro ne giloyo tim mar Tunisia points 57 kuom 17 e alap ma Harare Sports Club. Kane owuoyo tok yudo loch, kocha mar Kenya Simon Jawichre Jawichre olero ni tim Kenya noyier e yorno makare, gino momiyo gisenyiso geno mar kawo okombeno. Jackson Siketa gi kapten Edmond Omondi noyudo hinyruok e tukgi manyoro, kata kamano igeno ni gibiro ikore kapo ni girado gi Zimbabwe chieng' Jumapil. Jaloch e kind Kenya gi Zimbabwe biro ting'o nying Afrika e tuke mag pinje duto mibiro bagi kind tarik 2 gi 17 dwe mar abiriyo e piny mar Scotland. Tukegi okelo kanyakla pinje ang'wen kamoting'o joloch higa mokalo Zimbabwe, Kenya, Tunisia kod Namibia. Hand on it, he does! For the pass there, a little bit of a chip over the top. That goes steady under it. Now deciding to come to the near side. He's got lots of support. Decides to go for the grabber. That was the worst idea. The Kenyan halfback who attempts to wriggle pass.